wabro wijore ikono gi kanye nikech mane penjo Maureen osebede system mano mar 844 kuom thuolo maromo higni 38 mano kochako higa mar 1985 nyaka higa mokalo kane koro CBC koro chako gi tiende ahinya koro kaka koro penj gichako timore kama wantiere ni higni 38 jonyuol osebedo kaka rango ang'e ni pichni moko ang'e neno karengo ka japuonjre moting'o kom e wiye oringo odhi donjo e klas maonge kata wall odhi bet e tie yien ka odhi somo e kama walose sani ni e higa mar 2024 gigi po timore e sikunde jonyuol ok ni pok osebedo ka jonyuol osebedo kata ka ni beneficiary mar 844 jonyuol oti gi platform mane mar wuoyo ma sirkal nyalo winjogi kendo kaw gima giwacho obed moro ma serious miyo wacho ni aya duond jonyuol wuoyo gima winjo sani ni duond jopuonj emo winjo ka ng'anyo jonyuol nyalo ng'anyo ka chenro mag somo rach anojo ka kanisa ogolo kok gibe. It is very possible, Cleophas. En mana ni kendo chaki yudo kama nywanda moro ma kendo wachakwa betega ni association mar jonyuol no bende iyudo ka representatives manitie gin bende ntiere kaka politicians dhiga to madho gi kata sirkal dhi to kwalo gi makoro kendo iyudo ka issues mag jonyuol ok gi present e yo manikare but ka jonyuol duto te nyalo wacho ni enough is enough. You get in your own small way kata wach mani koro awan gi school moro milongo ni awachiw example ni wacho ga ni kaneru ni kanye Nyakach sango jonyuol ma Nyakach sango wuoka together to giwacho ni koro wan wadwa nyiso sirkal ni gima kamae to kwane ka dhinwa maber Nyakach sango ka. You understand? Iyudo ka changes nyalo bete nikech koro ginyalo bedo a voice an example ni jomoko but jonyuolwa ma Kenya bende osebedo ka mae gima ok gitim ting'eni ka in gi representative Cleophas tiyudo ka representative mari ni is not doing what needs to be done ng'ato ka ng'ato chandre mane konde kende okwa bi raise a big voice enough manyalo miyo koro gigi mondo timre iyudo ka ntiere classifications of so many parents ntiere parents ma ene ma nyathine some public school ma public school kama osome noero nyathine noero nigi chandruok mathoth ma bende duogo back to janyuol no to nitiere janyuol moro ma nyathine ni private school nitiere moro ma nyathine ni international school koro classification mar jonyuol gi ema koro miyo yudo ka deo ni ok bedie but anta wacho ni janyuol ma nyathine ni public school nigi teko Cleophas mar demanding from the government uwacho ni wan e zone wani kata e county wani this is what we want kaka jonyuol you get tiyudo ka bende gigi nyala timre but so long as we are silent it means ni we are comfortable to gik moko to are not going right koro janyuol ma Kenya has also failed ni unity mar jonyuol no is not there even as far as the village area kende is concerned. Erokamano ting janyuol e weche gi mag bero somo Cornelius kawarango karka ting janyuol mondo ne ni nyathi